Jalup jatend piny Kithure Kindiki Laktar JOyce Kithure okwero rowere mondo otim maino e somo mag sayans mondo konye yudo duoko mag midhiero ma pinje kadhoe gie sani. Kolose kinde keto yanga chenro mag somb sayans konyo alwora, Laktar JOyce Kithure wacho ni somo mar lony nyasani, somb midusa mong'ere kaka engineering, somb sayans kaachiel kod somb kwano nyalo konyo kama duong' e yudo sire weche makelo midhiero ne piny. Kata kamano dwaro jokanyo mondo riwre kendo konyo chiwo sire kedo kod midhiero mag somo e kuonde tiegruok ma pacho ka mondo weche mag pi maler kaachiel kod lokruok ma kor lwasi okedgo makare. I am also passionate about mentoring and preparing our students to take STEM studies. I strongly believe STEM provides the foundation to transform our economy to a knowledge-based economy and safe communities. Remember, safe. Safe. There's something there, scientific, not just safe. Okay, and safe communities. My project will work with the like-minded organizations and individuals to address issues related to the challenges STEM education face in the Republic.